Jigni kero nyakora mgajibang wadhi mbele gi weche mang'eny. Chula mfano ne kaunti ma Homa Bay mantiere kod chandruok mar tuo mar thieth mar wang' manono ma onge chudo kaluwore gi pek ma gin go ewi nok mar ute thieth mag wang' e chulano. Ali Abich nochopo kanyo kendo nitiere kod ler. Jodak e chula mfanga masubano mane kod chandruok mar osiro kata pek mar thieth hospital mar wang' minyalo chulano kendo ma osekelo ne pek gino bende osebedo ka chunogi mondo gimany konyruok e ute thieth maboyo jadak masena e chulano mar bende mondo dhi nyiko tijene ma winjore bedo timo kata Dios bedo gi shida mar wang' ma onge gima nyalo timo wala mana timo aja salun nodhi mochung' nyalo timo koro kaka kony nyithindo onge nyithinda go dhi skul en gi nyathi achiel go dhi skul to ataka mera ema konya samoro shida pesa onge nyathi samoro yweyo dala koro abiro tal mondo ayud kata kaka wang'eno gi tijena onge hospital ma jogo mane kod tuo mar wang' nyalo dhi yudo konyruok mar gi chulano ne omiyo migawo mar thieth nikech bor mag ute thieth minyalo konygie. Nimepatikana na shida kwenye jicho na ni infection na kwa sababu nimepata matibabu naenda kupata matibabu kwenye Homa Bay. Tumefurahia sana tumepata kuletea matibabu ya bure kwenye kisiwa na tunachukua ukichukua hatua hospitali na shida katika kitiba changamoto kufukana ni safari mrefu kutanguende mpaka ufike kwenye hospitali kuu na matibabu ya bure karibu imekuwa furaha na tumekuja kwa idadi kubwa kupata matibabu. Apisa semigawo mar thieth manotelo ne chenrono wacho ni thieth nono maonge chudo jogo mane kod chandruok mar wang' e chulano kaluwore kod pek magin mar ute thieth minyalo konygie. Angolo ka wamiyo ji angolo wan gi yath wamiyo ji to be wan gi ne ok nyal neno kabisa nikech kata to bang' yeng'o ginyalo neno gimani watimo nikech jopiny kae tek mondo gidhi nyaka Homa Bay mondo giyud thieth makare kocha koro watimo gimiluongo ni outreach wating'o team temo hospital mar wang' wakelo mondo gikony jopiny gi mashini jolony jojo piny modak e chulano mane kod chandruok mar wang' mondo wuog oko yud kaka inyalo konygi mapiyo mar geng'o midhiero minyalo kel kod tuo mar wang'. Most of the time jogi bedoga mana e dala gi kae en mana tuo kaka moro na tuo kaka moro ko wan wabiro kae mondo wang'e ni tuo gichon mana ka gibiro tiptendewa wakonyo kata wamiyo angolo maginyalo neno. Ali TV Homa Bay.